kano donje kiny tich abich giyudo lo mano cooperative oloso kendo ok ni over 600 no kende gimedorega kaponi nitiere miyo moro mango yudo ni nitiere gi chandruok wadhi wang'iyo ni o qualify ko qualify inyume grubno gimedore odiochieng' kodiochieng' idhi nyiso minego nang'o ni koro gin lo ok ginyal yudo to kar kanyo yudo ka ng'ato koyudo lope moro long one ne moro kendo omiyo gi long one adi ariyo kodo long one ne moro dhi kata na 1000 ne moro 10 o manage godo nini dweno kong'ini kendo dwecha oyudo gimoro long one ne gino bunde mabo bunde moko mek 50 kg ka all right okay yudo ka government chulo mon moti pesa to anaseno jogo bondo ka mon opango laini ma mono ol jomuti ol karito pesa en ga pesa di siling alufa moro matin to in kar kai miyo moti mane samoro nyithinde no seto ama nyithinde onge gi nyalo ong'eni dwe ka dwe en gi gimoro tiyudo ka ng'amo serikal monigo bedni konyowa ni wacho ni kar kanyo mondo chung ya wuoi matiyo kar kacha ka gidwa dhi kanye nitiere mana kaka ni osipra ni wacho nitiere joma osenyiewo apikni nitiere joma sani koro chulo loan me kata mana geche nitiere to gedo paka dhi ni wach mar gedo wasegedo ne ji wagedo ne mon moti wagedo ne joma ok nigi nyalo wagedo ne ji ma area mar Ramba sani kidhi mabati makwar mano rarieda artisanal miners cooperative emogero iwinjo koro jogi te dwa dhi kar kanye okay koro wan jo sirikal onego bed mana ni gibiro mondo gineni to ere kaka wakonyo nikech gima wamiyo ji yudo kuma ginyalo yute tiyudo ka sani president wuok dhi nyaka oko loka mondo many tich ne dhano 1,000 to jong'ato to dwa loro kuma ji tiye dhano mokalo 3,000 gi wiye ere kaka sirikal maro nini dwa konyowa all right Juliet Makagi kanyo mheshimiwa Okwanyo kai kama ne wacho riwore un kama koro kelo chandruok e kopa gima kelo chandruok winjruok gi joma no biro magin joket mwandu